Oyawre kendo machiegni e chieno machielo mar tedo gi chiemo kawuono pod wantiere bana e gwenge mag Nam Chumbi. Wachako loso chiemo machielo ma bende ging'iyo godo kendo ng'ere mawuok e gwenge gi mane iluongo ni mbaazi kanyakla kod mahamri. Mbaazi ya nazi kod mahamri. Mbaazi en kit oganda moro akia nyinge gi dholuo. Obotange kae mondo inyiso ni to gi dholuo iluonge nang'o. Kata kamano original oken mbaazi oken chiemo makos. Ukambani. Ukambani. Koro umake makoro loke mochalo maru. Tiju tek. Aya, ene watiyo walose ichame gi mahamri. Oganda no ichamo gi mahamri. Koro oganda en molos gi nas kaito mahamri to watiyo gang'o? Okete nas bende. Bende okete nas. Iliki kod amira. Amira to mane? Amira en kama opposite ma baking powder. Okay. Gini luonge koro ni mahamri. Ema miye nying no. Aya, sawa. Koro wachako gi mane? Wachako gi mbaazi. Koka wabodhi kochacha. Koro koni kwa lose to watimo ang'o? Koro ero wakete mach. Osechwake? Pod awachwake. Koro wapuke otungu. Koro ichwake mobed mayom. Kosechwakore mobedo mayom, koro iketone mana kitungu e wiye. Mae pinas. Nano pinas. Ma wasebiyo. Ma nas ma fresh, Fresh coconut. Kionge fresh coconut inyatiyo gi moko minyiewe duka gi. Lakini mostly watiyo ga fresh coconut gi. Magolo original taste. Okay. Koro kiseketo kamano okirude. Iketa mach matin, iumo matin. Okirude na. Okirude. Obo keto. Chumbi. Koro wawe otuak kanyo. Wamede garlic ginger paste. En ok chiele. Ma ok chiele. Nas no mbuma. Nitie gima chielo? Madonjo ka? Onge. Ai. Koro en waume wawe kotuak kanyo. Kono koro ang'o ma waloso? Koni wadwa loso mahamri. Mahamri. Wasekete mogo. Mano ngano ma kawaida. Ngano, skar kod iliki. Iliki ero maya wase odo kae, wase swago kae, kori ole iye. Kod amira. Amira miluongo ni yeast. Amira yeast. Koro miyo okuot maber. Mabe okelo kod cha. Mae original iliki kapok wage. Kapok oswage. Kapok oswage. Alafu iketo gumo. Jomoko aneno ka keto gine mo miwiro mkate ni margarine gitiyo godo. Lakini jokoni mara nyingi ohero ga tiyo mo ok margarine, normal mafuta. Okay. Solid. Mana mafuta kawaida ok salad. Iluongo ni salad. Kate makoro wanyose go wakike. Koro ibage ka gima iloso mandas. Mahamri, lakini mailuongo mahamri. Bang' kiseteke to ibo weye mondo koro abo tiyo gi nas. Ibo kar mondo iti gi pi ekete nas. Ikete nas. Kati we matin imiye thuolo kanyiro mondo okuod. Koka koro wang' wachiele. Ok en tich matek.
wase bago mandas mahamri ok mandas wase bago mahamri ma wawe mobedo oting'ore malo. Sani koro be wase ng'ade shapes madwarore, koro walute mo maliet mondo olosango mondo koro chiele. Iwacho ni inabembelezwa ilombe alomba kodo mos oidh malo. Koro kiwuoyo kod tinse ni kikifu kikidina marach kikikuod wiya mbele customers mondo koro kuod maber. Sana ibembeleza tu hivi ipande juu, lakini pia hataki ifure ipasuke. Haitaka ni ifure ipasuke. Kama hizi naona kama itapasuka ama haiwezi pasuka. Pole tu. Umesema vitu za yeast, vitu za baking powder, keki zote. Ibiri tishka huiler. Kwanza yeast. Nikuongea nayo tu. Ndio maana lazima uiache kwanza. Kama fermentation. Kitu kama hiyo. Kwa hivyo zile hujaziongelesha vizuri hazitafura. Kuna size inatakikana. Asi unaona tu hisafu osee kuote alafu uwe space katikati. Tofauti mahamri kod mandas ong'inyre, lakini mae we space make to mbazi. Mandas nigi ringo more. Mbazi space na enga marketo gine. Kula hiyo. Shanga hata ngomi iuso nwa gima iye ni nono ya molelo kare manen. Koro kanyo akete mondo kwen. Gimoroni. Mago mana mokwongo ma ichako kutungu mai kuma chako ng'ado cha huko. Kibiro moko ge. Koran mawuok kodgi. Unazisukumia hivi juu mafuta. Alafu inajipendwa yenyewe. Unaweza pendua senyewe nisaidia. Kuna zingine zinapendwa tu. Makizubani ikethera.
Koro itiji mitimo kaka chef. Waluongi ni private chef. Private chef. Ochalo nade? Ober, omiyo piaro mogji of different calibers, professions, families, joma biro holiday kata events, depends gima gitimo kae, mostly Airbnbs. Lakini kantie kata event kaka groundbreaking ceremonies or anything, pia wabiro kata different counties, depends with what you are celebrating. We just organize for something. Even if it's days, breakfast, lunch, dinner, we do the setup and everything. Koro ang'o ma ineno e kinde go te misebedo kitimo mae? Pek mane mineno ni isekale? Ang'o mosetimore ma ineno ni labda na regret? Trust issues, lakini kisewuoyo customer maber kieleza tiji mitimo, inyise tiji ni kaka chal, mnaelewana tu, anatuma pesa because mostly idil ng'at mapoki meet pokinani, pengine oro ni kaka deposit sim, ufanye shopping and everything. So ni pesa fast, lazima kwa sababu mostly is normally 70% down payment ka in event. Lakini kaka Airbnb lazima or pesa dutuma shopping. Alafu wanyo kila kitu waketokanya. For tiji mana tedo ne. Tedo. And making them feel at home. Mano dong koro berne onge ng'ato koro lal gi pesa ni kata ng'o. Tek, inge kata tek. Okay, ntie a few cases lakini an poka yudo. Niwaongeleshe, niwabembeleze. Ilombo gimondo gibi malo. Ere kaka ni yiero ni koro itim tij chef ni ibed? I had a passion for it and then I went for it professionally, college, everything, yes. Attachment, I've worked in the hotels, yakadogo, ibed private. No kidwa tiyo hotel? Na tiyo, lakini nitie challenges there, so I decided to venture on my own. Challenges so that I can grow. Employment terms. Jamoko bingeno era ni anadwa mana bedo boss na uwuon. I want to be my own boss. Yeah. Naanza kwa pro. Ukiweka iketo kama slide, ukiwit. Chiemo oseikore, wantiere gi mbazi, wantiere kod mahamri kae. Wadwani mondo watoke mondo koro winja ni to chal nade. Hata asebilo ma ang'eno mit koro kike gi mbazi ma koro dong'. Ang'o mo inakulwa breakfast, ni lunch, ni nini? Mae enga breakfast mostly, lakini jokoni kata lunch time gimedo kata grech, mahamri gi chapat to gi chamo. But mostly what you do breakfast. En giro kinyi. But just a cereal inyalo chame anytime. Okay. Sawa. Asante. Koro kama ikako chalo ka otoke ka intiere mesa. Mae kaka mahamri chalo, Iwacho ni nyakobed whole, nyakobed gi bugo. Maketo mbaazi. Koro bugo ni makoro ni kijiko. Bugo ni ikete. Karo lunga ni samosa. Bas. Koro bugo no keneno to en gi tije. En gi gimotimo kanyiero. Kik iwach no mai pesa mi gima onge gimore.
Karibia. Tamu sana. Mane kako chalo. Omit kabisa. Kichamo mahamri neno to en gi sukari ma bet ng'eny. But kidogo kike gi mbazi to koro neutralize ninatokea tamu sana, mamit kabisa. Ero kama na yenya Chef Lovina kum puonjo kaka iloso mbazi kod mahamri. Ibende wuok anyiro idhi teme. Mana wach ni mogik joma dibed ni nyalo bedo ni manyi ka ginyalo yudi. Jo ng'ata mabiro Mombasa kata family ama group anayudra Mombasa, lakini kata kai ni other county inyalo kawo namba na alafu watudre abiro kono. Watiyo teach Services mag telo. Watiyo mana teach. En mana teach. Oluongore ni 001. Koro samora mora mintibe koda favorite chef. Aye, ero kama na yenyalo bende ero kama no mar bedo kod odiochiengni e chenro ni mar tedo gi chiemo. Nyako odiochieng machielo imede koro karibu mondo wawinjane kaka mendi taste. Wacha koradi kendo nyinga Jaedieta.